ng'iyo counties gi sana sana makaluwo gi. Ang'o miyo gigi bedo matek loso? En dhano ma tije tek, koso en chike mani piny, koso migepe matiyo gi weche ma rakore gi weche mag mibadhi gi emok ti mayole tich. Ang'o nikech magi gik manyien, gigi wasego mbaka kodi kata kanyo, higni mang'eny. To pod dhi mana mbele. Trevor, samoro chunywa lit to ji kia kia. Ing'eni samoro iwacho ka ni ling, samoro akuru lingi wache kore. Adieri mantie ni nitie gik moko adek matheko sani ndi Nyanza. To gik moko adek gik wa joma tindo ma samoro donjo e telo, ma jopiny nomiyo teko mar bedo jotelo. Ka samoro kon kana gimoro. An na nying samoro kana nying wuon onge ngama nong'eyo. Nying wetena moko ngama nong'eyo. Jomigori notimo mana ng'uono mag teo matek mondo gikita bede od bura ma sani iluonga ni senator. To nitie lwenje mwago matek ma samoro lwenjego iko jopiny moko ok ong'eyo. Nikech shida mokwongo wuok e thurwa mokwongo maduong'. Kendo kama wuoyo jo Kenya na. En shida ma jopiny. Jopiny giwegi. Nikech jopiny pod ok understand ni kowach ni bilion achiel bire county en pesa maromo nade. Bilion adi? Achiel. To wanwa ore bilion samoro 12. Kama kaka Migori king'iyo pesa madonjo te nyaka pesa ma mikao kwa gimoluongo ni on source revenue. Masane wasekalo milion 600. Kimedo gi te gi pesa mawuok e World Bank gi pesa mawuok e joka waluongo ni additional revenue allocation ma nyiso ni jo danida moko keto, jo World Bank moko keto ka, pinje moko keto ka ndi matin. Kimedo pesa go eko te gichamo ma 12 billion e higa. To jopiny kinyiso ni bilion maromo kama kanisa mag bilion 8 kende mobiro e higa. To gipani 8 en namba matin. En pesa mang'eny. To shida mo wan go en ma ng'eny jotelo mwayiero miluongo ni governors. Nikech gin gi teko mar ng'iyo pesa cha. Gima kwong gitimo en ni governor nyalo kawo pesa ma japiny makethi, mo kawo pesa no endo, mo ongo go japiny, ma ng'ama gore na japiny cha, ema japiny lokorego. Bigini ma timore thurwa. Koro japiny oma pesa. Japiny oma pesa. To chako duok ne pesa no monyewego. Ng'ato kawo bilion achiel kata higa, mo kawo modho kata biashara ne moko kano kuonde opogore. To kawo siling 100. Kata bilion 200 moro. Siling 200 kende. Kata siling 500. Japiny pesa ni okawo siling bilion adi? Achiel olal. To governor kawo siling 500 to miyi ni Eddie Oketch madwaro goyo wach ni mar ni pesa kethore e county no. Kineno kodhi liel moro dhi gone koko. Kara Raila Odinga obiro e function moro, kara president obiro e function moro, kara anti function moro national. In ko gimetim kawo vuvuzela kiko wuo gone koko sawa sawa. Timore. Nitie kuonde moko timore kata ba kor gwengewa makata japiny no endo nyaka sia kuomi mondo donjo kuomi gi gocho. Magi gik matimore e counties magwa. Koro ng'ami dwa gorine matek mogik en japiny. To japiny ne mapok understand ni pesa ne mokaw ng'eny maloyo pesa ne mano siling 500 momiye nodhi goni go koko. Kata momiye odhi bani go wach, kata momiye odhi otim ni maundu moro yudhe moko masa moko ng'iyo kama indi. Koro king'iyo kaka Eddie Oketch tiwacho ni an tich maruora mokwongo kaka senator maru en ne dhi omnu pesa. An gadi ni senators mang'eny be koro nigi paro ni sani. Obed senator Oburu, obed senator Kajwang', obed senator mane ma kor gwengewa kata mana ma oko. Wacho ni wan gima bomiyo chunywa obed mamor en ni onge pesa japiny mobed e sirikal mamalo moleo oko. Kech mane atamalo proche ochiko momiyo ndikwa tich en ni wadhi wasom pesa oko, wakil pesa nendo mondo ti piny kan. Kech kan yiero governor ni ting'e tich modhi timo. Koro kosekele timo oversight chakore gi MCA ma bende wane gi problem. Ineno nikech MCA ni bende ido kan ti kuonde moko ma MCA ikawo timiyo siling 10,000 e wik ka wik gi governor. Komiyo 10,000 e wik ka wik mana 40,000 e dwe. Kigo kwan no maber e higa ok en pesa mo malich e county achiel. Anya bedo ka milion 20 kende. Oromo kawo MCAs gi eki makoro ginya timo oversight mora ok ginya bedo piny magigo bura ni yawa an kar kelo pie kor gweng'wa
kelna weche mag ECD kar kelo ECD e kor gweng'wa los dandara ma kama endi madhi me jogweng'wa konyre. Koro onge legislation madhi mbele nikech gine momigi teko mar timo the first oversight. Oversight mokwongo mitimo kuom governor nikech MCA manie kor gweng' no manie MCA matimo. Koro kumotamogi ema koro jo maduon gi tek kawan ot mamalo koni endi wabire. Koro ka MCA governor ose compromise to in ngamo dog moko nya compromise kech an governor nya compromise senators mang'eny ka governor nya compromise senators ng'eny gi gin jogo eko ma nigi lony moromo gionge allocation ndio lakini ok gidwa pesa ma e county bok gigo ala counties magiae be ok gikwa pesa counties magiae jomoko bok ondik ne gi counties magiae kaka an kata dhi betimo research kanye ok kaka Migori county onge ngata mondiki kanyo ni ngat senator wacho ni senator governor ndik ngata mondo mi governor kiny piny to wacho ni to mi wacho ni ata ketho pesa ndio kanyo ndiko ngatika koro obo compromise. Koro challenge mo wan go wan ok en ni nyalo ngiewa wan shida mo wan go en ni iyudo ka teko makoro japiny mondo igone itemone matekni ema koro oseng'iew ting'iewe gi pesa matin malo pesa ne mabiro kech pesa mabiro e county go pesa ma japiny tena kata kaponi development onge Migori county kata development onge Siaya kata onge Ugirene Momobi kata onge Kamachalnade kano kawo pesa ma development opogne ji ng'ato opogne mare ok yud pesa matin ne 30,000 higa ka higa koro ka idwa nyiew gi siling moro 500 ne dhi gone koko ng'ano endo bagole ni matek en tiegruok ma nyaka watim gi jopiny kech gin the first sign mamiyo piny kethore. To un kusebedo piny kaka senator